Nyakor mgajwang ino dochieng maber chien tarik 2 dwe mar abich higa mar 2023 kamora mora mintiere en geno mara ni dhi nyime gi odiochiengi makaro odiochieng mabende kweth mar Azimio bende chano bago ng'anyo margi kor gwenge mopogore opogore chutho to e kaunti ma Nairobi. Duto te wantiere gi jofambo magwa mopogore opogore mabende nitiere kor gwenge mopogore opogore mabende biro bedo kamenyonwa ponono ni ng'anyo makamagi biro bedo ka itimo. Koko kamano machiegni e chenro magwa mag weche manyien mago mag Migago. Kamokwongo to yudi thuond weche. Riwruok mar Azimio odoke ng'anyo e kinde matwak mar kelo winjruok e kind Azimio kod Kenya Kwanza koro pod digni. Jadolo makoch Paul Mackenzie kod Ezekiel Odero ochwale doho okinyi makawuono e wi ketho mopogore opogore mag hinyo ngima oganda. Jo Kenya maromo 409 nyaka sani oseres kowuok e lweny madhi nyime e piny Sudan. Nyakor mgajwang kamora mintiere bed kodwa nyaka e giko mar chendo makama kaparo ni nyalo tudri koda walai magwa magote machoka riadek au chiele nono mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda mbui maga iyuda @Sharon Ongao. Kwa chako ni chenro mag wuoth kod yore mag ohala okinyi makawuono ne obedo kod ng'ikruok e boma ma Homa Bay bang' johera mag Azimio dina peini madonjo e bomano. Kaluwore ni ng'anyo mabende Azimio noluongo odiochieng makawuono. Thoth dukni manie bomano ne olor ka jo ohala ne obedo kod luoro mano Maria okuonde mag ohala. Rowere ne odina peini gi kite ka gimoko mach e geng'a paya gino mane orocho chenro mag wuoth e boma ma Homa Bay. Gima neno ngima tek e Kenya ka. Gimomiyo ngima tek en kama anago rangi tachulo rent tani an gi go landlord mabe pok achulo nikech ngima tek. To gimomiyo ngima bedo matek kama abedo gi gowi nikech pesa ok circulate kaka wadware. Ng'anyo mapile ni samoro nyalo konyowa koponi wan serious gi jotendwa gen. Apani Ruto nyaka ng'eni kata ka en gi jopiny to nyaka oher our leaders kaso nyaka odwokno chumi bendo bed piny. Wainyore mang'eny nikech fil kawuono wadhi go 200 to Ruto ling'aling'a koro we don't know ni Ruto ni en odwa nang'o. Gimwadwa nyiso President Ruto kawuono waol gi political conman. Waol gi tich mar political conman sakasa wuondo wawuono sakasa. Nyocho wuoyo owacho niya ni bet mogo odwoko piny. Nyakor mgajwang kowuok e kaunti ma Homa Bay ateri nyaka e kaunti ma Migori kama chenro mag wuoth okwamo ka kuonde mag timo ohala duto bendo lor e boma ma Migori kaluwore kod ng'anyo mar johera mag Azimio la Umoja madhi nyime e kaunti ma Migori. Johera mag Azimio la Umoja ka otelnegi kod jatend bunge la wananchi e kaunti ma Migori oramo ni ng'anyo biro dhi nyime nyaka chieng' piny owacho chop dwaro ma osepedhnegi kod riwruok mar Azimio la Umoja. Jakom mar bunge la wananchi e kaunti ma Migori Charles Osewe owacho ni pok gineno ka bech mogo odok piny. Bende gidwaro mondo oyaw kuku mar kano weche mag IBC kata Sava mondo ong'e adiera mar ng'at manoyombo e yiero maduong' mar higa mokalo. Nyaka sani ng'anyo pod dhi nyime kod kwe ka bendo bila okwor e chuny boma ma Migori. Limogo koko duoko piny wan kaka jopiny wabiro ng'anyo nyaka chieng' Raila Amolo Odinga ne donjo State House. Wabiro ng'anyo nyaka chieng' Kopogore gi manya kwaro mgajwanga bende parni nyalo tudri kodwa ko kailai magwa magote machoka rede ka uchiele nono ni nyiso ni gwenge mabende intiere chala nada hinya kaluwore kod ng'anyo mabende kweth mar Azimio obago dochieng' makawuono kwa dhi nyime gi chenro mag Migago bende biro bedo ka tudora gi jofambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo bigi nyiso ni ng'anyo mabende osbedo ka dhi nyime kor gwenge mopogore opogore kaendi to chal nade kaunti ma Kisumo, kaunti mano ma Homa Bay, kaunti ma Migori kata kamano
nyaka e kaunti mano ma Nairobi ka, kama bende wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore kar dak mopogore opogore e kaunti mano ma Nairobi. Gisenyakore Mgajwang' adhi tudra gi jafwambo marwa Edwin Okoth kokalo e lai kata mana kokalo e yor ong'we yamo mar mondo nyiso ni chal ahinya e chuny boma ma Nairobi. Entiere CBD mane kaunti ma Nairobi, nyiso ni chal mar weche to chal nade. Edwin, kinyalo mana winjo yo makware amusi ni misawa chuny boma chal nade ahinya kaluwore kod ng'anyo ma bende kweth mar Azimio nobago odiochieng' ma kawuono. Bende ohendni inyalo mana nyiswa ponono ni chenro dhi nyime kaka pile koso nang'? Erokamano ahinya Sharon, awinje yo makare. An e chuny boma ma Nairobi, wan but orofa mar Anniversary Towers kama ne igeno ni jotend Azimio dhi chope mokwongo ka gichiwo ywak margi kata gigo magindiko magitemo wacho ni gidwaro lokruok mabiro timore e duol matayo yiero IEBC. Nyaka sani obila ema ntiere gengai Anniversary Towers, gin gi loche ariyo to gi obila moko moting'o runge koikore ne kata rwakore gi jogo mang'anyo. Omiyo onge gima timore malich, en mana ni obila ema ntiere kamoro amora chuny boma kuonde mang'eny. Kuonde ma walimo chakre gokinyi, nitiere jogo moyawo dukni, nitiere jogo mabe oloro dukni nikech giluor ni ng'anyo ma kamano nyalo bedo. Omiyo kaka sadi mitokni chako donjo e chuny boma mabet ng'eny matin, to kata kamano gokinyi ne pod kuonde mang'eny olimo. Alwora mantiere kata kuonde ma ji jakete mitokni kata parking moko ni nono, thothgi ni nono nikech nyiso ni joma ng'eny mabiro gi mitokni mage giwegi ne ok ochopo e chuny boma kawuono. Omiyo mane kaka chal mantiere sani. Ok wang'eyo ni jogo mang'anyo kata jo Azimio dhi chopo Anniversary Towers kawuono, to mane achiel kuom chenro mane gichano ni gidhi chako gi Anniversary Towers kama nitiere apis mar duol matayo yiero IEBC, alafu ne gidhi kendo Arambe Avenue kama nitiere apis mar jatend piny Kenya. Koro mane kaka chal maka, pok waneno gimoro amora, ywaruok moro amora, gina bedo ni obila ni kamoro amora e yo madonjo e boma, yore mawuok e boma, to gi moko kuom kuonde mane Azimio luongo kaka kuonde ma gidhi gichano kaloe ka gitimo ng'anyo ma kawuono. Sharon? Kada mana winjo yo makare, to chal mar ohala to chal nade? Bende kata mana oganda nitiere kar romre margi e chuny boma ma Nairobi kipimo kaka odiochieng' ma pile ka pile? En tich ariyo mang'iso ni ok en odira mar ok en chieng' odira. To kipimo gi tich ariyo ma pile Nairobi beto odira moingo kaka odich kawuono. Nyiso ni nitiere jomoko mane oluoro biro e chuny boma, moko noloro dukni, moko mabe samoro tiyo e apise mopogore opogore e chuny boma nok obiro. To mana kaka ng'isi ni kane chakore gokinyi to ne en nono moingo kaka en sani. Omiyo kaka odiochieng' medo sudo e kaka ji kata mitokni wachako neno ka nitiere wuoth ma koni gi koni. To kata kamano en kama ok en kaka tich ariyo ma pile, tich ariyo mopogore matin. Mokwongo nikech nok mar ji, mar ariyo en dukni ma olor, mar adek en obila mantiere kamoro amora ma gin gi faras, to gin gi mitokni, to moko wuotho gi tielo. Erokamano ahinya Edwin Okoth, wawinjo yo makare nyakor Mgajwang' mano jafwambo marwa e chuny boma ma Nairobi. Edwin Okoth ka biro bedo koluwonwa chenro ahinya kapo nono ni ng'anyo biro bedo e chuny boma ma Nairobi. Mana kisewinjo kanyo, kweth mar Azimio chano bago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Ne giwacho ni gibiro bedo ka gilimo gwenge mopogore opogore ka gichako ng'anyo ka giwuok Anniversary Towers. Wang'eni Anniversary Towers ema bende kama apise mag IEBC nitiere, bende gichano bago ng'anyo ahinya ka giwuotho nyaka e apis jatend piny Kenya mano mantiere e apaya mar Jogo. Bende gichano dhi nyaka e Migago mano kama apise mag Treasury, mano Migago mar omenda bende nitiere, nyaka kar yweyo mano mong'ere kaka Central Park mantiere buore Nairobi. Duto te kapo nono ni biro bedo katimore, nyawadwa Edwin Okoth nitiere e chuny boma mano ma Nairobi. Kopogore gi mana tiere nyaka e gwenge mag imbo mar piny Kenya, e gwenge go eko mag Vihiga kama johera mag Azimio e kaunti mano e gwenge mag Vihiga nobago ng'anyo ka giwacho ni jatend piny William Ruto ne omiyo gi singo manono e kinde mag campaign. Jong'anyo go bende oting'o boke kod otese ma bende koro dwaro mondo jatend piny mondo odwok chien nengo mar ngima mani malo, ahinya bech mogo kanyakla kod bech mo. Gimedo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka tim dwachgi kaka dwarore.
Na nasema kwa hii uchumi yetu imefika ni mbaya, mafuta iko juu, unga. Ruto aliahidi before miezi 3 atakuwa ameshukisha unga. Bei vitu maisha itakuwa chini, msee hajashukisha bei. Kila kitu iko juu, maisha tunaenda wapi? Kenya tuko pabaya. Si ati utani. Kama ni Asola Nation, aone vile anasaidia, na kama ni ngumu aende nyumbani, awachie kwa mzee leo tuone atafanyaje kazi. Ruto ametulete down. Nyakora Mgajuang manone nchal marang'anyo kinyi makawuone gwenge mag Vihiga kata kamane buore Nairobi ka abro bedo ka tudra gi nyawadwa Chris Owino mabende nitiere apaya mano mar Southern Bypass. Chris Owino kinyalo muna winja gweng ma intiere chala nade nikech bendo kenge bende wachore ni nitiere truck kata mana lori moro mabende no wango kinyi makawuone. Nyalo muna nyiso wachal mar wach mano mar Southern Bypass mantiere Nairobi kainde. Erokamano Sharon, wane apaya ma Southern Bypass kama dakika 30 mokalo lori ma oting'o mwandu kowuok boma ma Mombasa ne owang' kod rowere mane goyo koko kendo bang' kane giseloro ne lori makamano. Bang' loro ne lori to ne gigoyo driver kuom hawi maber. Driver mar lori ne owuok kendo oringo. Bang' kane driver mar lori oseringo, rowerego ne otia mach lori makamano kendo kinyalo ng'iyo e toka macha e lori ma ne owang' kod rowere dakika 40 mokalo bang' dino ne kenyalo neno driver ne temo mar mondo odog chien kamo ae nikech ne oseng'isen kama odhiye ne okonyal kalo. Bang' kane otemo dog chien, rowerego ne ochopo kendo chako baye kod kite. Bang'e to ne owuok kendo opudho ng'wech puth njiri mar reso ngimane. Bang' kane rowere oseneno ka osewuok to gikawo gitia mach e wi lori makamano. Magi timore nikech ne gitemo yawo lori ni to mondo gikwal gik mani e lori, kata kamano kalore ni ma en lori ma otwe motegno ne otamo gi yawo. Koro kane lori otamo gi yawo emane igi owang' kendo giwang'o lori makamano. Kata kamano kuom hawi maber driver ne owuok kendo ne okoyudo hinyruok moro amora. Kendo ma en gari mar ariyo kata nyamruko mar ariyo ma osetia mach e alwora ma Nairobi odiochieng' ma kawuono ka seche mag wang'o nyango. Rowere bende ne oteo mach nyamruko ma ting'o jowuoth e apaya ma Ngong Road kendo hinyo moko kuom jowuoth mane ni e kata ni gari makamano. Kane waloso kod driver mar nyamruko no miluongo ni Jebril, ne owacho ni ne owuok e boma ma Mombasa odiochieng' manyoro kendo ne ochomo Kampala mano e piny libamba ma Uganda. Kata kamano kuom hawi marach ero masira no ojuke kae kendo mano ochungo safar mare nyaka e piny libamba ma Uganda e boma ma Kampala. Kopogre kod lweny ma rowere oseketo go bila e wang' apaya ma Southern Bypass, rowere bende oketo bila tesre e wang' apaya ma Lang'ata Road ka gitemo mar mondo giwuog e kadak ma Kibra ka gichomo Lang'ata Road bang'e to gitudre achiel kachiel nyaka Ngong Road. Obila bende oseketo gi tesre kendo onge ng'at moro amora ma iye mondo owuog e kadak ma Kibra mar mondo ochop e apaya ma Ngong Road. Mana ka selore kinde mokalo bende obila ne orakore kod rowere e kadak ma Olympic e yo ma owuok Olympic kachomo Karanja kama rowere ne omoko tires mag nyamruko kata tie nyamruko ka gidino yo makamano mar mondo chenro moro amora mar wuoth otimre e wang' apaya ma Karanja ka ochomo Olympic. Kata kamano obila osetimo duto manyalore mar neno ni gidaro rowere matemo loro ndara ma Karanja ka chomo Olympic kendo wang' apaya ma wang' apaya ma Ngong Road bende obila ogoyo tach kuro mar neno ni weche mag wuoth odhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Ka e kinde gima dhi nyime en ni bang' kane obila oseriembo rowere makamago, piny okwe matin. Kata kamano
gima timre en ng'wech mar paka kod oyeyo ikinde ma oseriemb gi donje kadak ma Kibra kata kadak ma Migingo e batha kora chich bang' dakika 10 kendo gituch kod yo machielo kendo gichako bayo obila kod kite kendo obila bende riembo gi katiyo kod iro malungo wang'. Koro pod wago tacha kai mar neno to en ang'o mabiro dhi nyime ka geno en ni kwe bro betie kendo kethruok mag mwandu ok bi medore e odiochieng' ma kawuono e kinde ma ng'anyo mar Azimio dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Sharon. Erokamano ahinya Chris Owino, wawinji e yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa Chris Owino achiel kachiel kowuok e kaunti mano ma Nairobi. Entiere apaya mano mar Southern Bypass oseloro ni kaka chal mar wach nitiere e gwenge makono. Erokamano ahinya Chris, kedi beda kicha ahinya e kinde mabende ukawo kata mana tipo mopogore opogore mag ng'anyo makamano. Kopogore gi Nyakwar Mgajwang' bende parni wantiere gi jafwambo magwa mopogore opogore counties mopogore opogore bro bedo kwa loso kodgi watudre kodgi ni gweng' magintiere chal mar wach nitiere e yo machalo nade. Kopogore gi mano chenro mag ohala bende nochungo kinyi makawuono e boma ma Kisumu kaluwore kod ng'anyo mar Azimio. Dukni e chuny boma no kod kuonde mopogore opogore bende nolor ka kor wuoth bende ochunga e thotha peini e boma no kod madonjo e boma ma Kisumu.
Nyakwara Mgajwang mane chal mar wach motelo e kaunti ma Kisumu ng'anyo mabende johera magazimio no wuok godo oko e kaunti ma Kisumu mana kaka ineno kanyo bila bendo beda kicha mar neno ni onge kethruok mar mwandu moramora mabendi biro bed ka itimo. Koka mano kwa dhi nyime gi chenro ahinya mag weche manyien mag Migago. Lalruok mar manyo winjruok e kind piny owacho kod Azimio medo mana digni bang' jakom mar mowinjo tatwak e lo Azimio Tiende Amolo tamore romo mar lalruok mane oluongi kod nyawadgi mochung' ne Kenya Kwanza George Murugara. Kokalo e oboke mane gichwalo ne Azimio, Murugara ne oluongo jokanyo mag Azimio e twak saa 7 odiechieng' ma kawuono mondo ging'ad paro e wi wach kaka gibiro tayo twak. Kokale duoko mar Tiende Amolo bende en jakom mar twak e lo Azimio duoko Murugara ni ok ginyal dhi e twak nyaka Kenya Kwanza golo oko jaod bura ma Eldas Adan Keynan kaka achiel kuom jokanyo ma bende biro bedo katayo twak. Kopogore gi Nyakwara Mgajwang, chenro mar ndiko jokanyo manyien mag duond buch UDA ochopo e giko mare e gwenge mag Taita Taveta. Jokanyo mag duond bura no wacho ni chenro no omedo negi jokanyo kipimo kod kwan mano mana nitiere motelo ne yiero mar higa mokalo. Jagoro mar UDA e gwenge ma Undanyi Big Vai Moilema owacho ni koro gikore mar timo yiero mar gwenge mane jokanyo mekgi kachop dwe mar 8 mar higani. Omede nyaka sani ji maromo 90,000 osendikore e duond burano mano mantiere gwenge mag Voi, Undanyi, Mwatate, Kanyakla kod gwenge mag Taita Taveta. Wakati mwingi tunawachwa nyuma ya serikali. Sasa this time round tunataka tuwe kwa serikali na watu wameona vile serikali imetushika mkono hapa Taita Taveta. Kwa hivyo tunaomba sisi tuungane sote, si viongozi peke yake. Viongozi, wananchi, vijana, watoto, hata na kila mtu ajumuike. My pledge to youth, let's join to the ruling party, tufanye maendeleo pamoja, tufanye kama kwa mfano, instead of, kama say tumeona in our country, tumekuwa na shortage of food. Instead of we going to the streets, kupiga kelele, kufanya all sorts of things, why can't we go back to the drawing board, kama ni kurudi kupanda miti, kurudi shambani, at least we do something for ourselves. Tumeamua kwamba Taita Taveta County, tunataka sisi sote kusibaki hata mtu mmoja, tuingie sote katika chama cha UDA. Na tumekubali kwamba tutamunga rais mkono, na pia tukasema kwamba hapa sisi Taita Taveta County hatutaki hata mambo ya maandamano. Na ndio maana umeona hapa hakuja kuwa na cheche yote. Kuna wengine wachache wakata kufanya, lakini kwa sababu ya msimuko huu wetu wa UDA hakuna mtu ambaye amefanya hivyo. Nyakwara Mgajwang parni na singisi kanyo motelo nwa tudregi jofambo magwe kor gwenge mopogore mabende luon wang'anyo mano mar kweth mar Azimio mar odiechieng' ma kawuono. Gisani adwa tudregi jafambo marwa Walter Nyambaga mabende nitiere e gwenge mago mag Mathare e kaunti ma Nairobi. Walter, kinyalo mana winja mose ni misawa gwenge mag Mathare chal nada hinya kaluwore kod ng'anyo mago mag Azimio odiechieng' ma kawuono. Sharon na winji maber ahinya kendo mana kaka isewacho wantiere kar chung' od bura ma Mathare kama bende nyaka chop seche gendi en ng'we apoyo kod oyieyo mosebedo kadhi nyime kaka bawang'i. Apaya mantiere ka en apaya mano maduong' motudo Outer to kod mano madonjo Thika Road kama jopiny mang'anyo kanyakla kod obila osebedo karakore e kindgi giwegi ka moko kuom jong'anyo mathore donjo e kuonde mag jot kuonde giendi osebedo ka njejore mokalo kata bed ni obila toramo ni ok ginyal yudo thuolo mar thurruok kendo chopo apaya maduong'. Mak mana ni kopogore gi mano to nitiere moko kuom ji machopo 5 mane osendhi kod obila e kinde mar rakruok e kind obila kod jopiny ne dhi nyime. Biro neno ka apaya maketo kod mani en kod kuonde ma iluongo ni madinye ma dhano donje ka moko kuom jong'anyo ma temo bayo kit
kite to kod rocho chenro mag kwe e diere kuonde gi endi irakruok godo. Ibro neno ka iba wang'i nitiere moko kuom jodak ma bende odak ma koro golo mana wengegi gi oko gi dirisa kendo bende ging'iyo kit kaka chenro maket kod mani chalo. Kendo apaya ma kantie nitiere kane chal ni chenro duto mane nitiere ka koro olwarie Lwanda kendo onge madhi nyime to king'iyo malo ka chande kaka no koro mano en apaya maduong' mar Outer Ring Road ma chenro duto mana kaka japicha mar Abro Simoni ibido ka dhano nitie kanyo mamoko bende osebedo ka chuo wang'gi e chenro madhi nyime to koda geche ma donje dier boma ma donje town to kod mago matudre kod Outer Ring Road bende dhi nyime e yono makare kalore gi kaka chenro maket kod machalo. Obila mosebedo ka rakore gi chenro ni endi osebedo ka ni kod tich matek mar temo lego rowere man kod miyungo mar chwalo ng'anyo margi mar neno ni chenro duto odhi nyime, mak mana ni moko kuom elini to ne dhi nyime ariyo okinyi nyaka seche mag 6 nyaka koro chopo seche mag 7 gi dakika moko mosekalo go endi ma koro ng'anyo ni bet ka koro dhi ngas moro mamalo kama koro kichuno bila mondo ti kod iro malongo wang' kendo bende pogo moko kuom jogo mane ni kod mbi ma lich mokalo kaachiel kod mago mane nyalo rocho chenro makedo kod mani, mak mana ni pod gigo kambi mar neno ni onge chenro duto ma oponi jo ng'anyo nyalo bedo godo mar muomruok e apaya ma Outer Ring mondo mi gidonje dier boma ka kit ng'anyo makedo kod mani koro en mana miya tami e kar jot mano ma Mathare ka endi kama bendo bila pod dhi nyime kod rakruok margi, mak mana nyaka chop seche gi maromo rowere 5 mane njejore malich mokalo e mosendhi kendo nitiere lwet obila. Sharon. Erokamano ahinya Walter Nyambaga wawinje yo makara hinya ka bendi kelonwa weche matimore gwenge mag Mathare. Beda kicha nikichane no kanyo kada ka kidi bayo in bendi beda kicha kotenre kod okang' makamano. Kokomanya kwa Ramogi dakika neno kanyo ken 26 mano tok saa 7 marudichieng' makawuono. Yena mar mun meko yo matine kwa waduogi mathoth hinya ma ontiere godo e weche magwa manyien mag Migago. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Ramogi ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. Tukishikana
we have always been there for each other. In the spirit of togetherness, one people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Mana kamanya kwa mgaji wa wachopo kende okang marari waduogo mano mar mondo miwami weche matimore kor gweng mopogore kama intiere okinyi makawuono dakika en 30 tok saa 7 mar odiochieng. Kwa dhi nyime jadolo Paul Mackenzie mano mar kanisa mar Good News International kod achije mamoko aboro ochwale doho mashanzu kama idhi winje bura mabende mienoge. Achije go ne ochwale doho Malindi okinyi makawuono kata kamano jomin wach ne ochwalo kwayo mondo burano oter nyaka e doho mashanzu. Kagikoni doho Malindi onge kod nyalo mar winjo kendo ngado bura motingo mag njore ma odonjne godo Mackenzie kod Lange. Nonro ewi burano osebed katimore kuom thuolo mar ndalo 14 kaka ne obila okwayo. Ka odiochieng' manyoro apisa mag kwach kich nyoti mapedha e kanisa kod dala Mackenzie e gweng' Mafurunzi kendo manyo neno matudo jadolo no kod puonj mobam. Kamano bende jadolo wadgi Ezekiel Odero bende chwalo e doho mashanzu. Gisanya kwa mgejwang wabiro bedo kwa tudre kod jafombo marwa Francis Mtalaki mar mondo mi omiwa mathoth. Francis Mtalaki, kama unanipata unaweza tueleza tu wabiro bedo kwa tudre kode eyo sama chuok nya kwa mgejwang kata kamano magetipo mabende no biro kinyi makawuono ka bende ni kogi e doho mashanzu mabende ntiere gwenge mag Dhuadh na Mchumbi. Nyakor mgajwan kaluore kod bura mano mar Mackenzie wabiro bedo kwa tudre kod jafombo mar Francis Mtalaki hekinde babiro kapodwa dhi nyime gi chenro makama. Kopogre gi mano duond bura mar Jubilee oyiero Sabina Chege kaka jatend duond bura no tok romo mar jokanyo mage okinyi makawuono. Gikwedo notice mane ochiw giko dwe mokalo e romo mane gichwalo ni onge jakanyo moramora maromo kokalo lalruok mabende ne otim. Gimedo ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ok nyal tayo duond buche no kaluore koda okang makamano ka bende giwacho ni en jatend duond bura no kendo tamne ni oserumo kendo koro gisani koro gimiyo Sabina Chege thuolo makamano. By operation of section 6(1) of the Presidential Retirement Benefit Act, which requires that a retired president shall not hold any office in any political party for more than 6 months after ceasing to hold office as president, the former party leader ceased to hold office as the party leader of Jubilee in March 2023. Therefore, any communication from him cannot bind the party and is of no legal consequence. In light of the above, this meeting has made the following resolutions: that the notice issued by the former party leader purporting to convene an NDC on the 22nd of May 2023 is hereby suspended and the matter is referred to the Internal Dispute Resolution Committee for their further action. That the office of the party leader of Jubilee Party is hereby declared vacant. 7, that pending the convening of the Special National Delegates Convention, the Honorable Sabina Chege will be the acting party leader of Jubilee Party. Kama chama cha Jubilee tunafuata katiba ya chama chetu. Unakumbuka ya kwamba baada ya kufanya mkutano wetu kule Nakuru tarehe 10 mwezi wa pili, walienda kule PPDT na kesi ile ikasikizwa, maamuzi yakatoka, na maamuzi ya koti ile walisema ya kwamba turudi hapa tena kwa chama tuweze kusuluhisha mizozo ile ambayo tuko nayo.
lakini ni jambo la kusikitisha ya kwamba hawaheshimu ile koti ya PPDT. Aliyekuwa kinara wetu anaenda kutangaza mikutano mengine, anafanya mikutano na watu ambao wamekuwa suspended. Kopogore gi mano ateri nyaka weche matimore e piny mar Sudan. Kama jo Kenya 409 nyaka sani osegol e piny Sudan kama lweny dhi nyime e kinde ma piny owacho dhi nyime mar reso jo Kenya ma omoko e pinyno. Jatend migawo mar weche maoko Alfred Mutua owacho mae ndiko medo wacho ni piny Kenya bende timo matek mar chwalo kwe e pinyno. Bende yango ni jatend piny William Ruto bende twagi jotend pinje mamoko mano mar chwalo kony e piny mar Sudan. Nyaka sani ji malo 500 osewito ngimagi e piny mar Sudan ka alufe mamoko bende nyaka gisani koro osedar. Mutua nowacho magi e twak mare kod jatend migawo e weche maoko mano mar piny Canada mong'ere kaka Malaya Jolie. 409 Kenyans, and we have more Kenyans living in Sudan. You find that there are Kenyans who are outside Khartoum who have decided they want to stay in Sudan. And so we are evacuating anybody who wants to leave Sudan, Khartoum. And I want to thank South Sudan, Ethiopia, and the countries that have allowed Kenyans to cross the border and be able to come here. We have evacuated also in excess of 500 other nationalities, the UN and other countries that are here. This is a war about power. This is a war for the sake of control. This is a war for the sake of war. So our goal is to make sure that we get to a ceasefire and also a peaceful solution. And you can count on Canada to make sure that there is an African-led solution. Kopogore gi mano piny owacho ochako chenro mar loko chal mag kuonde twech mapachoka mar neno ni ngima mabuse ni kare kendo miyo gi lony e yor tiegruok manyalo konyo gi tok wuok e ute mag twech. Kano wuoyo gi jofwambo e boma ma Nairobi, jagoro mongirore e migawo mar kuonde tich mano Mary Mudhoni olero ni gisetimo limbe kuonde twech maromo 76 e pachoka mano mar twak kod jodito mopogore opogore e migawo mar twech kaka yo mar bero ngima jotwech kendo duoko piny dhugni mago mag mabuse. Mudhoni osingo ni migawo mar twech osechako chenro mar pidho yiende kendo nyaka sani gisepidho yiende maromo 2,000 mano kaka yo mar chopo lek piny owacho mano mar pidho yiende maromo bilion 15 kendo bero chala mar alwora. Of the department as outlined in Order Number 1 of 2023 on reorganization government. Our goal as a state department is to reform the inmates through both formal and informal training to make them productive members of the society once they are released from custody. One of the areas that we have been very keen about is decongesting of our prisons. The current occupancy levels in Kenyan prisons reveal a severe overcrowding issue leading to significant challenges for management, including inadequate resources. Kawuok e wach makamana tiri nyaka gwenge mag Lodwa. Kaluwore kod koth maduong' mamedo chwe pachoka malo familia 500 e kar dak ma Kamnerere, kaunti ma Turkana. Kono lal e yohandegi mamiyo ohula odonjo nyaka e yohendni maggi. Pio ohula momuomono giwacho ni koro ketho gikgi mag tich ka bende ok ginyal dhi nyime kod tijegi. Kamano bende gisewo piny owacho ma kauntino ma bende giwacho ni otamogi kunyo mtaro mar pi ma ohula kale. Koro gidwaro mondo ochulgi kuom lal ma bende giyudo. Sasa hapa tunafanya biashara ya kuuza viazi, in short cereals na vitu kama cabbage na kadhalika. Sasa imekuja imebeba kila kitu, imebeba imeenda, viazi zimeenda. Hakuna kitu kwa taifa hivi mbele tunaona hivi. Sasa sisi hapa ni kilio tu. Mvua imenyesha na tulidhani hii drainage ambaye county ilikuwa imepatia contractor ikuje tutengenezee itaweza kuelekeza maji mali inafaa kwenda, lakini kwa sasa tumeona maji hiyo maji bado imesimama pale, hiyo drainage hiyo mashimo bado iko tu vile vile hajateremsha maji na watu wanaumia kwa manyumba. Maji imejaa kwa manyumba, hata sijui leo tutalala wapi. Tangu tukua wadogo maji haija hapa, tangu watengeneze barabara. Issue imetokea ni kwamba drainage yao ndio mbaya.
kuna drainage wametengeneza pale, instead ipeleke maji kwingine, inarudisha wapi? Hapa. Saizi tuko na tenants, tuko na watu wanafanya biashara, maji imeharibu kila kitu. Vile mimi naongea saizi, hakuna kitu mbaya kwa nyumba yangu apart from ile kitanda ambaye nalalimu iko juu. Na tunaomba serikali ituondolee hii maji, maana hii maji imekuwa mshiko kwetu. Vitu imebebwa, wanyama imebebwa na hii maji, vyombo inabebwa na hii maji, biashara inaharibiwa na hii maji. Na hii drainage vile imetengenezwa imerudisha maji badala ya kupeleka kwa barabara, imerudisha maji kwa manyumba ya watu. Hii ni mvua ya siku moja. Leo ndio maji imesimama hivi. Itakuwaje kinyesha wiki moja? Sisi sote tena na maji, hata tutafunga mabiashara. Vitu vimeharibika hapa. Wenye walitengeneza barabara, kama wananisikia, tafadhali kuja compensate wafanyabiashara, wasaidie. Pogregi mano jatend Migago mar arita Kithure Kindiki obago romo mar chwalo kwe i Gembe North e tong' ma Isiolo gi Meru kaluwore kod monjo ma saka sama osebedo ka medore. Romo ma kama itimo tok kuo dhok kod nek mosebedo ka timore kind oganda modak e tong' counties ariyogo. Jodak ma kono dwaro mondo omed chwalo arita e tong'no ka bende gidwaro mondo oyud duoko mosiko. Munda kwa muda wa miaka 2 ni zaidi ya watu 10 na kitu. Wale wamepoteza maisha sababu ya wizi wa ng'ombe. Sasa ile ng'ombe imebaki na ya kiangazi, wakati ya kiangazi. Hakuna sasa ng'ombe tunabaki nayo sababu kila siku ng'ombe inaenda, kila siku mbuzi inaenda. Na kama wakati hata mheshimiwa aliuawa, walikuwa na maafisa wa serikali lakini akauawa akiwa peke yake. Ni kama iangaliwe kabisa. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wanafanya hivyo tunawajua na tunawatafuta, tunawafahamu, hata ingawa wanatoroka wakiingia msituni, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tumewaingiza katika mkono wa serikali ili wapelekwe kwa sheria na waweze kushtakiwa, kwa sababu haya si niaba ya jamii, wamefanya kwa niaba yao. Hapa security imekuwa hapa. Kuna miaka iliyopita hapa watu wetu wameuliwa sana na watu wa Borana hapa chini ambaye tumepakana nao, na wameuliwa na njia ya kiolela. Tumewahi kushika watu 7 kwa mara moja hapa. Na watu hao wamekufa ni kuwa hakuna security. Tunaomba tuwekewe station ya GSU ama anti-theft ndio tufunge hiyo corridor na hao watu wasipata njia ya kwenda. Ekinde maduol makedo kod yedhe mamero ji e pacho kana kada dhi nyime kod campaign mar kedo kod yedhe go ahinya to kind rowere. Riwruok mar rowere e kar dak ma Nyamasare kaunti ma Kisumo obiro kod chenro mag nyisruok kaka yore ma bende ginyiso godo mich ma bende gintiere godo. Riwruogno manochaki e higa mar 2021 osebedo ka rwako rowere mathoth ma ikoni koro were kod madho yedhe mamero ji kod timbe mag maundu. Judith Omondi kod ler mathoth. Eodni e kar dak ma Nyamasare kaunti ma Kisumu. Boazaron ma jahigni 35 loso gigene mag tich. E yodni bende rowere mowuok kuonde ma opogore ochopie mar nyiso mich ma gin go e wer. Moko kuom rowere gi nyiso hono ma osetimore negi bang' weyo tiyo kod yedhe mamero ji. Mimi nimekuwa under influence since primo. Mwenye alianzisha Boom City Farm alitushow kama tumekuja together as youth tunaweza make change. Na changes inaanza na msee. Nikapata mafriends wenye wanapenda tu kupati, wanatumia tu madrugs. So wakaniambia hii drugs ndio at least naweza kuweka, at least ukue like ukue umecool nini una forget those stress. Kaluwore kod manen commissioner e county ma Kisumu Josephine Ouko, Nyamasare kama ne ondiko kwan maduong' mar ji matiyo kod yedhe mamero ji e Kisumu te mangima. Okwayo jonyuol mondo oket nyithindgi machiegni kaka chiel kuom yore mag rango kaka ginyalo kedo kod math mar yedhe go e kind rowere. Kuingia kwa kikundi amekuwa kijana mzuri. Hata hawa watu wamemtengenezea kinyozi hapo. Sasa hii kazi yake ni kunyoa tu. Hawezi enda hata mahali. Na anafanya kazi zake. I go out, niko na wase wangu kadhaa. Tunatafuta wasanii wengine. So mimi since nipitie hiyo yote
nimesema kumbe si mimi peke yangu naweza jitoa hii. Kuna wase kadhaa wanaweza jitoa kwa hii ishi. Kata bed ni temo lombro were mondo miowe math chuth, moko kuom gidokie math gino maketo ting' mapek e gologi kendo. Because I deal with the drug addicts and some are criminals, non-criminals. So like I'm struggling to change them. So they feel that I'm part of them. So some of them don't know the benefit of whatever I'm doing. And I've faced so much objection, including from my landlady. E kinde maduol mar Nakada pod dhi nyime kod campaign mar kedo kod math kod yedhe mamero ji, biro kod riwruoge kaka magi mag wer kod thum, igeno ni biro ywayo rowere mathoth mapod okwamo e sekta mar math. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa wuoke weche matimore kaunti mano ma Kisumu, hateri nyaka weche matimore kaunti ma Nyamira. Piny owacho mar kaunti ma Nyamira obago piem mag ng'wech kilomita 21 mar puonjo jopiny kotenre kod tuo mar kansa mar thuno. Kolose kinde chenro no matimore higa ka higa mane obagi e apaya ma Chepilat kadhi e gwenge magi Konge. Gavana ma Nyamira Amos Nyaribo ojiwo jong'wech mawuok e oganda jokisi mondo oket mahino e jiwo talanta magi. Mine ute mago mag governors mane ochopo ne ojiwo jopiny makono ahinya mondo odhi e pim machon mar ng'eyo chalgi kotenre kod tuo mano mar kansa. Kitu nawahakikishia kwamba serikali yangu kitu moja among zile nimeweka mbele ni sport. Kwa nini? Sport ndio industry kubwa ulimwenguni sasa. Breast cancer si ya wamama tu na pia wababa wanapata hiyo. Na kwa Nyamira tuko 3%. So nataka kuhimiza kila mama unapoenda hospitali tafadhali, hata kama ni mtoto unapeleka, muulize yule anakushughulikia, akuangalie titi na akuangalie cervix, uone kama uko sawa. Kwa wuoke gwenge mag Nyamira tiri nyake county mano ma Kakamega. Kalore gi dwaro mar kedo kod tuoche mag guogi mamiyo gilokore sudhe e county ma Kakamega. Riwruok mochung' ne lakteche mag jamni kata kiero Kenya Veterinary Association otimo bero mano mag guogi mathoth moheo miche e yor kedo kod landruok mar tuo sudhe. Kagilose kinde nyasi mar 57 mar hingo pith mar jamni e udi. Lakteche makamago wacho ni negi chako odiochienge mar hingo nyasi makamano mondo ogeng' landruok mano mar tuo mar sudhe ahinya to ne guogi. Giwacho ni okang' makamano gitimo mar thiro medruok mag nyuolruok mag guogi ka bende lakteche go bende ne okawo thuolo mar chiwo thieth ne jamni mopogore opogore ka achiel bende gichiwo puonj ne jopith mano kaka owinjore gidag kod jamni. Good animal husbandry, how we can take care of our animals in terms of feeding, in terms of housing, and in terms of disease control. So today we carry out some disease control measures, particularly vaccination. We are vaccinating cattle behind here against a number of diseases in this place. Diseases like foot and mouth disease, lumpy skin disease, these are common diseases here. If you look at Kenya in general, we are having 80% of its place being ASAL, and it's purely on livestock support. That's why, as Kenya Veterinary Association, as we celebrate our World Veterinary Day here today in Kakamega, Lubao Market, we would like to say that we are supporting the animal welfare aspect. We are supporting so many aspects to ensure that we are building towards the government support. Using a appropriate surgical technique, and this ensures that they permanently are not going to give birth to puppies that the owners are unable to manage. So all this goes to show the importance of the veterinary profession in ensuring that the animal health is assured, productivity of animals is assured. Kopogore gi mano bende chenro mag dongruok mosir kod piny Italy kokalo e omanda maromo siling milion 6.5 mane gwenge mag Magarini kod Malindi igeno ne dhi chakore higani.
Koyango wach makamano jagoro mongirore e migawo mar dongruok mag gwenge mago mong'ere kaka Idris Dogota olero ni omenda go ichano tigo e gedo mar apaya mano mar lam mong'ere kaka Mjanaheri olalo maburangi od thieth kod sikunde mag sekondar. Dokota okoyo jopiny mondo osir chenro no mibiro ta kod telo mochung' ne dongruok ka dho wadh nam chumbi. The main component of this project is road infrastructure. It has taken a great percentage, which is Ngomeni, Malindi Ngomeni Tarmac Road, which has taken a total of around 565 million. The other component is the footbridge. The infrastructure, the road infrastructure project, they were set up to help open up the area, right? For example, Burangi footbridge, that is to enhance safety of the people crossing the river, the Burangi River. So we thank the Italians for supporting this project. This is a very important project as far as I've said before, the socio-economic condition or situation of the people around it. This is a project we were longing for. And now we had the first National Project Steering Committee chaired by our Principal Secretary. And that means we have now started the implementation of the project. As said earlier, the project total cost is 6.3 million euros. And this is purposely to take care of the socio-economic aspects of the communities within Malindi and Magarini sub-county. Sasa hii tunataka pia kuwaleta wanafunzi wa kiume ndani ili pia nao hao wapate usalama zaidi, kwa sababu huko nje kuna changamoto nyingi na kuna mambo ya mihadarati na ukosefu wa nidhamu. Hapa tutaweza kuangalia kwa ukaribu zaidi na pia nadhani itachangia matokeo mema siku za usoni. Nyakor Mgajuang kembe maloso modhi mag tedo e pachoka koro koni giyudo pek bang' piny owacho puodho chenro mar kelo e pachoka modhi mag tedo ma ok oketnegi osuru. Kembe go wacho ni pek ma giyudo oting'o ohinga e kelo mwandu ma iloso go modhi mag tedo e pachoka kod nok mar dola ka gikoyo jopur mondo odonj e puro kothe ma gitiyo godo e loso modhi mago mag tedo minyalo usi e pachoka kanyakla kod pinje maoko. Director mar kambi mar Bidco mena achiel kuom kembe maloso modhi mag tedo mano Chris Diaz okoni sani ohande gi odok piny ka okoyo pinje manitiere e bwo riwruok mar Komesa mondo ket chike mayot mago mag osuru mabiro jiwo ohala e kind pinjego. Diaz owacho ni owacho pek mabende gisebedo ka giyudo sani momiyo gisebedo gi midhiero mar tayo tijegi koting'o nyaka chudo mag jotije mabende gindiko. Kenya is sustainable. We are going to try and reduce our over-reliance on importation. And the best way to see this was to come to the factory. We have seen some concerns. The factories are running at low capacity. And it's our wish that the government can try and incentivize and help them grow their production capacity. I mean, this industry is employing over 40,000 people and 100,000 households indirectly. So we are going to put all the effort to harmonize our regulations. We are going to de-risk the process. We are going to partner with them into making sure that this sector does not die. We are requesting and kindly requesting for more farmers to supply us with soya, sunflower, and other products that we can give back to agribusiness. We have been doing this for many years, and we will continue to use all our agribusiness in terms of even forward distributorship of our animal feeds, so it contributes back to the agriculture industry. We pushing hard to make sure that farmers get a place to sell the products they produce, especially sunflower and soybeans. But in doing that, small farmers struggle with everything from fertilizers to food seed. So we'll be looking for partners on how can we help farmers to increase their acreage and increase their harvest per acre. And obviously within that, issues they have with harvesting and keeping the right quality that we need. Chieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur.
chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nejo hera mag weche tuke machiegni mesa mar weche mag tuke. James Madison nowito opicha choma e tugogo ka klab mar Manchester